Machiegni kendo nyakorom gajwang chendo endatil wadhi mbele gi weche manyien. Dweche adek bang' chakruok mar somo ne jopuonjre mag klas 9 higani nitie jopuonjre ma pod odiewo pacho kata bed ni piny owacho nosingo timo pedha mar chopo lek mar rwako jopuonjre duto e skul motisi ni 100% transition. Kaka Juthomondi leronwa, Mary Abigail en japuonjre mano yudo max 378 e skul primar mar piny owacho nyaka sani odak kod kuyo e dhot nikech min mare onge kod nyalo mar tere e skul. Tama okuongo dhi karumo ne jopuonjre mag form 1 manyicha ochako sombgi okang' ma ogik e pachoka e bwo kit somo mar 844. Ma odong' lek ne Abigail Mary ma en japuonjre manyako mane osomo e skund primar Matumaini kendo yudo maksi mar 378. Mary ne oluongi e skund nyiri ma Matunga e kaunti ma Kilifi kama dweche adek bang' yepo pok oyudo thuolo mar donje. Pok adhi skul nikech mama onge pesa mar tera. I got 378 and I learned in Tumaini Primary School, which is a public school. And my mom is not capable of paying my school fees. She's not able to take me to school. And she's the only person we can rely on since my dad is gone. En nyathi mar ariyo e ot ma nyathi mokwongo bende ne ok odhi nyime gi sombe nikech wach mar omenda. First born na no osomo lakini ok no manage the college nikech school fees. Koro May is the second born. Mabe no otimo 8 last year. To nikech onge uwezo mar tere school poko join. Kata kamano no kalo maber moluonge school. Lek mare mar bedo laktar oyuak ni nyalo lal bang' somo matek. I want to become a surgeon when I grow up so I can help others those who are in need like me, and I would like you to help me go to school because I don't want to cut my dream short. Kamin Mary ma en mana janyuol achiel koni poni oyudo thuolo e skul moro amora oyie tero nyare mondo mi odhi nyime kod somo. Ntie masete monyo matintin kaka nanyiewo ne bag, anyiewo ne this personal items. En adwaro nyathino dhi skul ok ochuno no Matuga nikech Matuga no be naneno kabor Kwale fare ne be ng'eny. Samoro nyathi be nyalo bedo go problem traveling from Kanya ka kuno. Yuak Mary en mana yuak achiel mar jopuonjre ma kamoro serem riwore kod skunde sekondar dweche adek bang' piny owacho singo timo pedha ne jopuonjre duto mondo mi gichop chik kod lek mar 100% transition. Klas 9 ma higani e klas ma ogik e bwo kit somo mar 844 kendo poni ok oris jopuonjre gi mapiyo somgi nyalo lwari e lwanda. Juthomondi, Ramogi TV.